Wadhi nyime nyaka Ramogi jopuonjre maromo 6 omaki kitudo gi mach mane wang'o od nindo e skul mar St. Patrick's Kivaywa manitiere Kakamega. Mach manoweyo koketho mwandu mathoth ka nonro bende pod dhi nyime mar yango gima ne nyalo kelo mach makamano mane wang'o skul mar St. Peter's Mumias. Tend migawo mar somo kata kamano wacho ni somo biro dhi nyime tok sikundego yudo kony mag gige nindo kowuok kuom tend kaunti no. Sharon owang'o nigi ler mathoth. Magi e gik modong' kende e kar nindo mong'ere kaka Kilimo House, kama ne jopuonjre mohewo 260 ne jotie e skund sekondar ma yawuoyi ma Kivaywa. Kaluwore gi nonro motim gubila, kar nindo ni nowang' kod jopuonjre marori ma wachore ne okawo okang' makama kaluwore ni ok gidwar timo penj. Obila wacho nyaka gisani jopuonjre 6 osemaki e kinde ma pod nonro dhi nyime. I'm really disappointed. The same situation is recurring. Year in, year out, year in, year out. 6 students have been arrested. They are in the cells. Because police investigation indicates that they were the main culprit. We are going to force the parents of those students to contribute towards the construction of that dormitory. Komachielo, skund sekondar mar yawuoyi mar St. Peter's Mumias kwano lal mathoth bang' od nindo mane jopuonjre 90 jotie wang'. Onge mwandu moramora manoresi e masira mar mach makamano. Josim mach nochope masira no chon mar geng'o landruok mar mach e udi mamoko mag nindo. Nyaka gisani gima nokelo masira mar majno pok oyangi. E kinde maseyo nitiere ni dibed ni majno ne omuoch kalore gi midhiero mar teko sitima. To thank the county government because yesterday they brought fire brigade that was able to put off the fire. This dormitory is twin dormitory, so we were able to save one section of the dormitory. Kaluwore gi masira mar mach e sikunde ariyo makamagi, onge japuonjre mora mane wang'. Sirikand kaunti ma Kakamega ochiwo mich mag mattress, kitendni kaachiel kod uniforms ne jopuonjre mana gigegi owang' mar mondo mi gidhi nyime gi somo e kinde ma od nindo manyien e sikundego osechak ger. Sharon Owang'o, Ramogi TV.